penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiochieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kenda morga mokalo ni sasa mobedo kod chenro ni to ganda wa yudo konyruok mang'eny mokalo. Chenro ni biro ne achiel kachiel kowuok e studio wa Kisumu. Kenda mor mokalo ni profesa wa osechopo e studio ka abomiye thuolo makende mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni prof. Erokamano. Amoso duto jo Royal Media Services gi Ramogi TV amor ahinya kuom gwela kawuono mondo abed kodu e program mar penj laktar mondo wawuoye korka topic ma kawuono ma en mar obstetric fistula. In laktar molony e weche mag An iluonga ni Ngire James Wilson Jaguga, an jasakwa Bondo. Alony korka tuoche mag mine, tuoche mag korka mako ich, ting'o ich, nyuol gi bang' nyuol to gi tuoche mabiro ni mine koluwore korka reproductive life margi. Atiyo Uzima University, mbalariany Muzima, to kendo atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital miluongo kendo ni Russia. Yes. obstetric fistula. Ma en ang'o prof? Obstetric fistula. Yeah. Kapok anyiso gima obstetric fistula ni en nitie gik ma dahero lero. Dahero lero ni shida mar obstetric fistula obiro korka nyuol mokelo midhiero mang'eny ma nyathi ok nyal wuok kaka dwarre. To othago mine mang'eny. Othago mine e piny mangima, lakini pinje man odhier, pinje mag Africa, Latin America to gi Asia. Lakini sana sana kikawo Africa, Sub-Saharan Africa, at least pinje 19 ma en shida kabisa. Kendo onego wang'e ni tarik 23 dwe mar abich iluongo ni International Day monego watiek go obstetric fistula. Ma nobedo declared gi United Nations. Nyocho bedo celebrated tarik 23 dwe mar abich. Koro eken gima wanyalo wacho ni local. Pinje modhier karibu ji 2 million modak gi obstetric fistula. Higa ka higa inyalo fweny machopo 100,000 kata 130,050 kamano. And obstetric fistula nobedo declared gi United Nations Population Fund mwaluongo ni UNFPA. Higa 2003 nonego tiek fistula ni, shida ni, by the year 2030. Koro higni 21 osekadho. Wadongo 9. Osetem to pod en shida ma pod ikedo go. Mon matho nikech shida ni nyalo bedo karibu 8%. Matho nikech fistula ni. To nyithindo matho e ich to 90% kokadho kanyo. Koro nyalo mak kaka shida ni chalo. Koro obstetric fistula. Nyaka wang'e ni to obstetrics en ang'o. To fistula te en ang'o. Obstetrics en branch mar medicine ma deal gi mako ich, ting'o ich, nyuol, to gi at least 1.5 wiga 6 bang' nyuol. Mano obstetrics. Fistula te en ang'o. En bur mariwo yore ariyo. Kaka umka, donge nitie yorni gi yorni. Ka gimoro bur moro nyalo bedo e kidgi, mani biro luongo ni fistula. E jamb ich, masiche moko chokre en tube achiel lakini gidolre. Ka bur nyalo bedo e kindgi,
gi sababu mopogore opogore mani luongo ni fistula. Koro obstetric fistula en bur malosre e kind dag lach kata laini matero lach to gi duong' mar miyo ka nyuol okelo koko nobudho aming'a miwi nyathi samariere ka dwa wuok omoko morudhre e kor dag lach miae bang' mano burno olosre. Lach biro kadho ka wuok kar duong'. Seche moko burni nyalo dhi kata laini mar cho. Kirango kaka gibet anatomy, nyime ka nitiere yor lach, diere ka nitiere yor nyuol, toke koni nitie yor cho. Nyathi onego kadhi kanyo kinyuole. Kisedongo ng'ama nyako makoro itegno, makoro ichako ria, michako neno remo mar dwe, tongi bende chako wuok, in gi capacity mar mako ich. Inyalo mako ich. Kitimo hera gi ng'ama dichuo. Dho sechego to pod en chon ahinya. Onego imak ich kisekadho higni 18 to wawach ni kochakre higni 20-25 kanyo kadhi nyime eko onego bed ni imako ich. Kik imake chon to kik imake kitin be. Koro ich kimako odongo. Utieko dweche 9 nyaka nyuol nyathi. Sama imako ich mapod onge nyathi othin kika ngum kama onyalo rom kata gi tong gweno. Mano uterus. Uterus man nono. Tong gweno. Yeah. Tin. Kama en empty. Sama growth nitiere to onyalo duong' morom kata nyathi ich ma dweche 9. Lakini ka en nono to tin kabisa. Makata sama itimo examination imule gi lweti inyalo make e kind lweti kama. Yeah, tuga kode. Koro sama imako ich to dongo mos. Iye ko waluongo ni pelvis. Kochakre kar gine ka kadhi piny. Wan gi picha moro ka moro ginyalo tang'onwa kae to joneno bende neno seche ma profesa wacho ni pelvis wacho dhod nyodo kata koro ma en bladder. Ma en pipe ma urethral meatus ma lach wuok go oko. Ma en yor nyathi. Kama kata periods iyudogo to kama to koro mfuko kama oting'o nyathi. Ma to laini mar cho. Magi to choke mag pelvis mag ka gine. Koro waluongo ni ma segment ma piny, lower segment mar uterus. Sama nyathi muoch kecho to nego koro bed ni okadho. Kobiro moko to ne kaka obiro rudho wiye ka. Mano muoch modhi aming'a. Odhi aming'a. Muoch ma kawaida onego tiek kik kadh seche 20. Yeah, kochakre seche 8 nyaka 18 hours kanyo. Koro inyalo yudo ni muoch nyalo dhi ndalo 1, ndalo 2, ndalo 3. Jomoko be mine moko biro ni asebedo e labor kata week. To thuthni athutha ot. Ok odhi osiptal. Koro kosetimre kamano, ka korudho no nitie gima waluongo ni ischemia. Koro blood vessels ok nyal kadho gi remo maber. Ka koro moko kabisa to nitie gima waluongo ni necrosis. Koro necrosis kanyo koro top. Nikech remo ok kal. Remo ok kal. Oxygen onge. Chiemo be koro onge. Chiemo be onge. Koro bang' ndalo 3 kata 5 hivi to koro giwalore. Slough off. Koro lach biro kaduong' kadho. To wuok ka to chobe nyalo kadho. To mang'eny ahinya en e kind lach, kar lach gi kar duong'. Mwaluongo ni vesico vaginal fistula. Mano e mwaluongo ni obstetric fistula.
labor modhi aming'a to onge kaka inyalo kony mondo nyuol nyathi operation miluongo ni cesarean section. Ilere malong'o mokalo kendo ipimonwa kaka dend ng'ama miyo chal, yore mantiere e dend ng'ama miyo ntiere yor lach kata oko matin, yor oko maduong' kaachiel kod yor nyuol kata yor nyathi. Ma kaponono ni ng'ama miyo muocho kaya ming'a, ipimonwa nyaka gima dhi timore momiyo bugono ang' nobedie kind yor lach kaachiel kod kar nyuol. Koro gigi nyalo kalo, ginyalo riwore. Professor, kipimna ni chandruok mar obstetric fistula ni ong'eny marom nade pacho kata inye gwengewa mag Kaluo. To kaponono ni ong'enya, mine mantiere kind higni adi mathoro bedo kod chandruogni, ng'enyne gin joma nyuol momako ich, to mapod tindo koso mosetegno maber koso makoro hiki oseniang'? E Kenya ka kiwacho na about percentage achiel kikawo Kenya mangima. Okay. Statistics mag thurwa ma Kaluo kato aongego lakini en tiere. Gima timre kode kendo iling kode, ipande, ok wuogo wachi, nitie wich kuot. Aneno ka in surprised. To ng'eny gi osedak kode, nyathino osetho, en kata koro wuotho kokakni, lach bende wuok, tabus moko bende nitie, myths bende nitiere. Seche moko winjo ka nitie medical camp, free medical camp, eka ilando to be ji ok dhi mang'eny. To en tiere. En tiere nikech en tuo mar koso nyalo, dhier. Health facilities. Ng'eny ji dwa nyuol e utegi. Koro ode kuro to bata koda mabor. By the time makoro ikele, osebedo too late. Koro en tiere. En tie. Ong'eny. Ong'eny. Prof wacho kacha ni thoth nitiere weche ma liekore kata myths mang'eny motenore kod weche mag obstetric fistula. Moko kuom weche maliekore gi nyalo bedo mage mondo mi oganda wa maneno chenro ni odiochieng' ma kawuono ging'e ni gini an bende aparega kata wachega ni en magi. To professor wacho ni ok en ma to en ma gima. Thoth ne liekore ni ang'o ma? Ing'e ni ji mang'eny believe ni kidhi e osiptal thieth na yangi. Afadhali nyamrerwa ema mondo odil kodi. Nyasaye biro mna konyi. Kwani wato jonyuolwa, wan nonyuolwa nadi? Wabe noterwa Russia. Noterwa Siaya, noterwa Homa Bay, Ahero. Ibiro mna konyri. Kakwa neni ni iroma roma. Ibiro na konyri. Koro magi ka ji oseko kamano. To ne an surprised ni ng'eny ji pod believe e gik machon gi sana. Education be ji ongego, koro ji believe ni eventually ibiro mana konyri. Yeah. Kata kapod olewo tibira demna nyuok. Koro iyudo ni irudho ga mana iyi. Aja. To sami aji no iketho bende. Ihinyi. Ai sama kata iseyude. Nyathi oseiki. In bendi tuo ka pod iteri mana ka traditional. Lach wuok, chieth wuok, koro wich kuot. Stigma. Jaodi bende, tik, adhonde, hera be koro dok chien. Nikech kata kitendo mar hera cha be koro ok nyalre ka minot nigi shida makamago. Koro mago bende seche moko wich kuot no mono ji dhi mondo giyud thieth. To ginyalo dhi mana koleo. Seche moko koleo kosechun gi ahinya. Yeah. Lakini kotimre kata osiptal kata kofwenye gi jok manyalo ginegi, to kanyalo wacho ni mine te. To kaka wacho ni en poverty cha. Dier no nyalo mede kabisa. Makia makakanyo kawaduogo to kapok wadhi matut ahinya dakwa mondo mi prof ang'o lernwa gimomiyo muoch nyalo kecho kuom seche mang'eny. Dhier, poverty kaka wacho nwacha nyalo miyo jok dhi osiptal e clinic koso nyalo miyo ng'ato kunyuol e osiptal kaka wachne koso. Kata kamano kamwadhi duogo godo ni to en ang'o momiyo ng'ama miyo nyalo bedo kod muoch makecho kuom seche malach ma ang' no mi nyathi rudhre maregi madonj nyaka kar dag lach kata kor dag oko maduong' kik isud kata matin.
Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if he doesn't give you, go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kanepo kwa dhie yueyo, Profesa nopimonwa ni obstetric fistula ni thothne obiro ka muocho kayo ng'ama miyo kuom seche mang'eny mokalo. Okadwa ni mondo mi aged kanyo, tadwa ni mondo mi adhi achiel kachiel mondo mi prof onyiswa ni to en ang'o manyalo miyo muoch kecho kuom seche mang'eny. Oseneno mine mang'eny mawacho ni en muoch osekaye kata juma. Seche ma muoch kayo ng'ama miyo juma ni gik mang'eny timore e iye ka. To en ang'o momiyo inyalo weye kata ang'o momiyo onyalo chopo makoro kecho nyaka juma achiel, ndalo 2, ndalo 3, Profesa? Gima miyo mine seche moko ok bi. Ibiro winjo kowacho ni anaonge transport. Ang'e nyamrerwa kama osekonyo ji ahinya. Obro mna konya. Adak mabor. Ya? Aonge pesa. Nitie alternative. To alternative no okong'e ni ok en ng'ama well trained. Manyalo konye. Believe mna ng'ama traditional cha. Makata qualifications mare. En oseneno motimoga magine. Manyuolga. Yeah. Koro en manayot ka. Gimomiyo with the knowledge mawango. To siptande be apenjoga jotuo. Ndo ito koro sama inie ot, tithagri no. To siptal to nitiere, to jobedo trained, monego konyi. Okichop kuro, kuminyalo konye. Kuro binj nitie thiata minyalo yang'ie. E kaka notimre owada. E kaka notimre. Koro, reason manyalo convince pok gimiya. Nikech ich titingo dwecho chiko. Kendi ng'eyo ni bro nyuol. Shida gi bende in go aware, nikech sega neno mang'eny. Moko matimre ni jomoko. To ok gibi. To reason maginyiso, aonge pesa, aonge transport, nitie alternative minyalo miya kor gweng' ka. Nitie mama moro emowacho. Koro sama koro sehinyra ahinya ni kubiro, seche moko remo sechwer mang'eny. Seche moko iyudo kata ka chokene moko seyawre. Oseyiech moyiecho cervix giri, buro selosre. By that time, by the way, nyathi kotere theater, mogol nyathi, igolo nyathi, makata mondo dhi survive in nursery tech. Kata nyathi no obro bedo gi trauma, moko mabiro kata cerebral palsy, brain damage. Seche moko kata goke gi tur, bade gi tur, magi nyithindo. Kata mna ng'ede gi, kech osebedo aming'a kabisa. To nikech yorno, to gi size mar nyathi ok toshana. Yotin nyathi duong'. Koro kotere kata cesarean section tigolo nyathi be mosetho.
at that time bende en gi risk mag infection mang'eny mabiro biro kaka nende kuma ne bede leba mingacha kudni mang'eny maricho mosedonjo e iye koro en gi thagruok kabisa. Education ok ang'eyo, nitie ji mang'eny nyaka wakaw ga history level mar ng'ato, mar education mar ng'ato, nyaka income duto kamidakie. Seche moko ng'ato en too young, iyudo ka ng'ato mako ich to ijni yando pando nyithindo mapod tindo, nyiri matindo, en kata 14 15 kata mana 13 to mako ich to ijni opandoga, osetemo kata mondo ogole to tamre. Koro muocho biro to kodwa nong'e, koro muojni biro kae mana kisiri. Man is another reason. Oluor. To sama koro dhi tho, eka koro iting'e ikele. Yeah. Prof daher mondo mi wadogane komachielo bende, wantiere kod picha maber mokalo ka mar nyathi, ma bende waneno koseikore mondo mi onyuole, ipimonwa kendo wuotho kodwa maber, yor lach, dag lach, ipimonwa yor nyathi kachiel kod yor oko maduong'. Mondo mi ng'ato fweny ni entiere kod fistula, thothne onyalo fwenyo seche ma onyuolni kata seche mokonyore ni, to ka ponono ni ok en seche ge monyalo fwenye, to tok osekonyore onyalo fwenye bang' thuolo marom nade, ma koro neno ka gik moko ok timre maber e dende. Sama miyo muoch kae onyuol, tek ahinya mondo ng'e ni en gi fistula. Bang' ndalo 3 kata 5 hivi, within week mokwongo, eka process ma wacho ni cha, ma remo dok go chien, to remo chung', to kanyo chako top migine. Sama koro ose tuchno, eka koro lach wuok. To seche moko korudhre kapok otuch, gibedo ga degree moko serious kabisa, moko to mna mild matin. Koro ma mild no, kirwako catheter, catheter en tube migolo go lach, kirwako e urethra modhi guro mondo gol, tiyudo ka lach dwa bedo makwar kwar, otimo remo to ok ahinya. Yeah. Mano mild. Mano mild. Seche ma isechako suspect, nikech history mar prolonged labor obstructed bende in go. Koro seche go, inyalo keto catheter kanyo, tisiki drain, tikone no modha ahinya, catheter ni inyalo keto kanyo mitie kata na 14 days. Seche moko konyo korka dino kanyo, ka en mild. To mna bang' ka osekonyre. Yeah. Kapok okonyre tek, nikech seche moko kata lach iyudo ka ok wuogi malong'o, nikech gino no biro modino. Opress kanyo makata lach, seche moko iyudo ka blada no okuot, opong' gi lach, nikech kaka lach wuogi donjo kata e bag, onge. Yeah. Koro ng'enyna ihwenyo bang'e, bang' nyuol. Mathoth ne ka ng'ato senyuol, nobedo kod muoch modhi aming'a, tok ndalo 5 ndalo 6 to bochako neno ranyisi mopogore opogore manyise ni nitiere chandruok. Ranyisi gi en ang'o? En oko mawuok aoyaye, lach mawuok aoyaye, kopogore kod mago, ranyisi thoro bedo mage mag obstetric fistula. Ka en e kind od dag lach gi yor nyuol, ibro neno ka lach wuok ka duong'ni. Hello. Wuok ka duong'ni. Kendo en lach madhi adhiya, non-stop. Waluongo ni urinary incontinence. Ok nyal control. Kech kaka lach losore cha tin okoriti, en okala kala. Okoriti, en koro kala kala. Okala kala. Kodhi nyaka kacho, chobe koro riwre kanyo. To kaka mang'eny ahinya en korka lach. Iyudo ni lach ni bro thago mama ni, en lach ma ok onyal control. Lach ni biro kelo infections bende, mwaluongo ni urinary tract infection. Lach ni biro miyo koda koro kata bambe ne kuonde gi, iyudo ni koro chako kuot, kelo gik mwaluongo ni excoriations, sores mang'eny, bede bambe ne kuonde gi, tik be koro nitiere. Yeah. Remo be bang'e kata ka koro odhi e dwe, tiyudo ka mago duto riwre gi lach. Koro en gima theko kabisa, nikech mama ni koro ng'we ot ka, bambe ne ok nyal riwri kata gi gine. Koro seche moko jaode nyalo kata koro thothne iriembo gi ga. Iriembi. Ma kane en ng'ama nigi mon 2 3, to koro in koro kari olor koro ka mon moko ka. To kane in ng'ata achiel, to koro kari owe koro
pango wa kando ema koro medre. To mama ni bende en oluor nikech kata ka koro dhi kata kama en e group gi mine wetegi oluoro tik. Seche moko koro iwuotho mna ka tudo nyamayoyo nikech choke makagi kaluwore gi prolonged labor mane obstructed cha koro giwachana. Mamoko wuotho kata gi crutches. Bedwa ni dhine kata orthopedic surgeon ka ok ochango maber kaka dwarre. Tears moko bende bede ok kata ni mar cervix no gigino mar dag lach no kende ibro yudo ka cervix bende oyiech. Yor gine cha bende oyiech. Yor nyuol no vaginal tears to kata perineal tears bende ibro gino. Koro trauma nyalo bedo mang'eny. Yeah. Prof, aneno ka e ranyisi gi to gi rembe. Rema nikech en kama nigadhola. En gadhola. Koro nyaka ngokel rem. Fever, chwakruok mar del, biro kotenga kod infections. Infection kodonje. Yeah. Tik. Itching. Iguonyo skin ma oko. Kaduongni. Koro yudo ka nitie kuonde kuot. Yeah. Tutu be nyalo wuok kalore gi infection. Lakini magi kothiedhi gi antibiotics morumo. Ithiedho ga mirum. To rem to pod nyalo dok chien lakini lach to ka until mondo othiedhi lach to pod dhi ga mna nyime. Ibo pimonwa kanyo. Daktari, wantiere kod nyithindo manyiri ma bende mako ich kapod gitindo. To kidieny moko ni pimonwa kacha ni seche ma ng'ato osebedo mobedo ng'ama miyo maber koka dende bendo ikore choke ne bendo ikore kata mar ting'o nyathi to kapod otin ahinya to moren bendo nyalo bedo kod chandruoge ma wawuoye gi age ma ng'ato make ich bende en contributing factor ne age en contributing factor. Ko mako ich bikon muhiu nyathi ma nyako ma jahigni 14 13 ko mako ich mano is also contributing factor. Age factor. Koro ing'eni labor bro yudo del mapok oikore. To nyathi be nyalo kech pod otin. Koro nafas no inyalo yudo ka pod tin. Size mar nyathi to usually seche moko ok dhiga gi age. Kati tin tiwinjo ni ng'ato oting'o kata nyathi ma jahigni kila 4 kata gi 5. Nyocha yudo moro monyuolo kata kila 6. To jahigni 15. Seche moko bi yudo ka gijmol maonge shida. Lakini hapo ng'ato ok nyal wacho ni e kako nego bedi. Ng'eny gi nigi shida. Nitiere koda jomoko bende manyalo contribute ka gin jok manotim nigi female genital mutilation, female genital cutting. Maneno interfere gi yor nyodo kanyo. Yeah. Pimno kata kaka FGM interfere kod yor nyodo dak professor. Kaki ng'ade cha ubeda dhola onyalo bedo gi infection ochango ko odistort kodire. Koro nitie adhola mochango to o interfere gi bur nafas. Koro en kaka mbala moro kanyo. Yeah, manyalo interfere. Sexual dysfunction be betie gi FGM. Kendo ma serious. Serious. Yeah. Seche ma ng'ato seneno ranyisi gi professor, obiro iri kaka jalony e weche mag joma mine. En oko mawuok, oko maduong', samore en oko matina. En rem kachiel kod adhonde. Thoth ni diagnosis thoro chalo nade. Chunya moro wuona diagnosis ibro yudo history mar ng'ato, ibo penje chal nade. To kang'eyo ni kopogore kod clinical history. Mago ibro timo, mago kisetieko to kako idwaro diagnosis mabro konyi. Kalure gi facilities mantiere. Nitie test mang'eny minyalo tim. Nitie moro miluongo ni dye test. Dye test no en chaka kata ma ok dye. Pipe bur mar lach no inyalo kete catheter mar chuma. To kar nyodo kati kete gima luongo ni speculum. Inyalo bedo kata same speculum. Koro kama mosenindo e coach. Koro ineno gine mi pipe mi inyume urethra ka. Yor lach ka. Tineno kama owuokie kaduong' koni. Ineno dhoge kowuok. Irango gi wang'i. Isoyo to rango gi wang'i. Koro kineno ka owuok to onyisi koda kama fistula nitiere. Or inyalo introduce dye be.
dye kaka blue color ma blue. Koro dye ni kiole tineno kowuok tiketo kata na cotton wool kata swab tibro neno kobedo colored. Koro kobedo colored koro ngeni communication nikech madry ni tinyumo korka duong' mar miyo. Koro kiolo gino to odhi tiyudo kobedo painted gi color manende olo kada glass. Seche moko nitie mwaluongo kata ni 3 swab test. Nikech ngeni fistula ni mar vesicovaginal ema common. E kindi urethra kanyo, gi vagina bende onyalo losre. Seche moko ni ureta malo. Yeah. Mago duto inyalo timo test miyud ni to en kanye. Inyalo timo CT scan, inyalo timo MRI bende. Mondi lokete go ni to en kanye. Nikech kama iyude ni en tiere no e kama thieth dhi timre. Ng'enyne en achiel to be ginyalo kadho achiel. Seche moko communication nyalo ga bedo kata kind bladder to kata mnagi cervix, cervical canal, kata mnagi mufuko or ureter, pipe mar lach wuok ka kidney cha be seche moko cost gi labor achiel ni be nyalo bedo mu communicate. So ging'eny to ma common ahinya en mag sphincter gi bende nitiere to gin less common. Gin less common. Ponono ni ng'ato yudore kod fistula ma bende biro kod weche mang'eny mokalo stigma, wich kuot, infections, tuoche kata family ni nyalo kethore nikech fistula. Daktari sedhi mineno motimo ni diagnosis mogo picha moneno ni en ka onyalo bedo achiel kata ginyalo bedo ariyo. Bende nitiere thieth nyakwara Mogeji wang'. To thiedhni thothne uyudore kanye? Thiedhni itime ang'o gango mangimani dogo bed maber. Kik idhi mabor kik isudi. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut and samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check.
Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Jatend piny Kenya William Ruto lieko chenro mar loso riwruok mar siasa kod ODM motelo ne yiero mag 2027. Migao mar thieth ochiwo ler ewi chenro mag thieth mibiro chiw ne jopiny kokalo kuom okumba mar chif. Miyo moro ma jahigni 30 ma jadak ma Nairobi oyud kod guonyo mar mpox makelo kwan ji mosedo tuono e pachoka nyaka dek. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Fistula mabende en bur kata en chandruok mabiro kapono ni ng'ama miyo bedo kod muoch kuom seche mang'eny. Professor pimonwa gigo manyalo miyo ng'ama miyo bedo kod muoch seche mang'eny. Inyalo bedo kod fistula achiel, to bende no pimonwa kacha ni nyalo bedo kod 2 kata 3 luore kod kaka ne dendi chal kata gigo mane timore e dendi seche mane intiere kod muoch mang'eny ni. Professor, ukipimnwa ni complications, chandruoge maluore kod fistula thoro bedo mage koka wadonje weche mag thieth. Complications. Nyathi ool ahinya. Kata koteri dhi otimni cesarean section to nyaka dhi miye thieth e nursery. Nyaka tere ka resuscitation monyalo dak kuro kabisa kapod itimo ne mna thieth. Nyathini ok ni yweyo kende manyalo thage. Onyalo yudo kata brain damage, trauma, mar wich manendo mokocha. Ibro yudo ni nyathi bang'e ni gik mwaluongo ni cerebral palsy, Parkinson's disease, nervous damage nyalo timre. Chokene nyalo tur kata mana mag goke, kata mana mag ng'edene. Complication nyalo bedo kendo ni nyathini tho athoya ich. Makato timni operation, tigolo nyathi mosetho. Uduong, injuries mane ni wiego neno, onge. Ich nyalo barore. Mufuko. Uterus, mane contract gani. Kose leba minga. Barega. Yiech ga. Masiche moko yudo ka mufuko nyalo yiech mi oluwo laini modhi oyiecho nyaka blada. Makidhi timo operation to repair uterus to repair koda blada. Very extensive trauma. Cervix nyalo bende yiech. Od nyodo kae vagina bende nyalo ga bedo gi tears malich kabisa. Nyaka perineum. Infection kaka complication. Infection mar laini mar nyuol, laini mar lach, laini mar cho. Kata mana localized, kuonde mano yiechgi kata kobi otwang' ma okogi. Pod ginyalo bedo ga gi complications. Kata giketo gimoro kanyo kata mano rectum, bladder, vagina, childbirth injuries. Mago nyalo timre. Complication manyalo bedo bang'e. Stenosis ma wacho ni cha. Ka gigi ok obedo repaired, lach to nyalo bedo ni wuok ga. Mna mayot maonge geng'o. To od nyodo ka bende kalore gi trauma cha nochango mobiro ochango marach mobiro koro keto gimwa luongo ni stenosis. Stenosis koro od nyodo kanyo duogo mathin.
kelo rem bang'e sama utimo hera gi jaodi. Secondary infertility. Yudo nyathi bang'e nyalo bedo shida. Dum nyuol to moko nyuol anyuola. Kalure gi infection cha nodhi ma ok obedo na kanyo kende to oidho mufuko nyaka fallopian tube nyaka ovaries mochopo kata nyaka iyi peritoneal cavity. Mano kosedino tubes go affect nyuol be nyalo thagi bang'e. Psychologically trauma, mano complication. Rejection gi jaodi. Okinyal riwori gi ng'ama dichuo. Idum, mago duto complications. Socialize bende okinyal, nikech kata kidhi ka jowede osiepe be kori loose. Akweda thoro bedo mang'eny. Bedo mang'eny. Nikech idum tik. To samoro en mar oko maduong' moriwore gi oko matin, samoro en oko matin. Koro in confined e ot ka tijeni be koro onge kaka itim. Koro social, economical, medical, psychological complications ng'eny. To the worst complication inyalo tho. Sechego. Obstructed labor, ruptured uterus, severe bleeding, hemorrhage, shock, death. Nyathi otho, miyo bendo tho. Arifani 8% mag miye tho. To nyithindo matho to 90% and above. Oh. Yeah, I watched during my introduction. Ng'eny nyithindo ok kuo e this obstructed labor. Koro nyathi otho fistula boweni. Gi complications duto mawacho mang'eny go. Professor Kipimna ni pono ni ng'ato osenyuol e rosetimore ma moro owito nyathi ma bende en hawi marach mokalo to ok owito ngimane ongima pod entiere. Thothne ithiedho fistula nang'o? Ka en fistula mwa recognize haraka ma iyudo ka urine lach nigi remo mathin. Tiketo ok oduong' ahinya. Tiketo ne inyalo keto ne catheter ma ok igol kata for kata mna 2 weeks. To ensure ni omodho mang'eny. Omodho pi mang'eny. Pi mang'eny. Yeah. Koro ko bed onyalo under pressure mo din gicha kaburu ne tin. Oh, onyalo dinore. Dino timrega. Timrega. Kata sami timo operation mar cesarean tipo king'ado bladder kidogo mano waluongo ni iatrogenic mabiro sami thietho. Ajali. Tiinja bladder matin. Tineno ka urine dwa wuok e remo. Pilach nigi remo matin. Tiketo bladder ipuka odiodino makoro remo mane nitiere koro urine bedo mana clear. Mano nyalo thiedho. But thieth mogik maber kabisa en mana mar surgery. Itimo repair. Tine nitie fistula surgeons mang'eny. Well, pod ok ng'eny ahinya lakini gintiere. Ma repair burno. Success rate ti omedre. Chon ne very poor. Success rate mar surgery mar fistula sani ni malo. Iyudo ka ilore mi duogi milach duogi ma mangimani duogi ma ibed rehabilitated maka kijanda cha no riembi. To kendo ka koro winjo ni idogi ndisri kendo. Te kaka chuo wange gi tek iyudo ka kendo koro nodwari. Kano seriembi. Ni duogi. So mano nyiso ni ginyalo duogo e ngima kaka gini. Pod ginyalo mako ich. Lakini kimako ich to nyaka teri e planned surgery. Ok wayie mondo kendo idogi e labor. Nikech mano tidhi imuocho kacha kendo. Yeah. Prof Pimno ni seche mosetim ne ng'ato surgery ma otwang'e motim repair ma bende wamor ni success rate ni malo. Ere kaka ng'ama miyo onego beni ritore onego beni omako ich bang' thuolo marom nade kendo ntiere time kata thuolo miwacho ni ooyo sani to kik imak ich. Kopogore kod mano ere kaka onego beni ritore nikech thoth ne seche ma mine okonyore ga to iwacho ne ntiere kaka onego beni ritori mondo mi kik ibed kod infections kod weche makamago. Mano very important question nikech mana kaka operation kotim mar cesarean section. Interesting ipo kata ka ng'ato bang' dweche ariyo to semako moro kendo. Wadwa ni yue at least 2 to 3 years. To bang' operation mar fistula at least higa achiel.
higa achiel kik imak ich. Ti gi method mar inyalo tiyo gi method mar family planning. Yeah. Method ma ber kodi. To kitiyo gi raboyunga bende bera nikech to koro geng'o infections. Ober saidi. Yeah, ober saidi. Nikech ogeng'o koda infection, nyuol bende ogeng'o. Yeah. Koro nyaka igeng' ich higa achiel. After higa achiel, jomoko wacho ni dweche 9, lakini higa achiel ber. Ka ber. Yeah. Seche mawuoyo kodi ni prof, samoro nitiere miyo mantiere kod fistula, kata nitiere ng'ato mong'eyo ng'at mantiere kod fistula, ote mane mademigi kata wach mane minyalo wacho negi? Gidhi osiptal. Osiptal level mane? Kuma nitie specialist. Obstetrician, gynecologist. Kik odhi adhiya to anybody. Yeah. Odhi odwar jomotiegre kar obstetrics and gynecology. Odhi giluongo ni gyno. Yeah. Ei gyno ka bende nitie subspecialties. Nitie tiegruok kendo ma iye mang'eny, including even obstetrics fistula surgeons. Yeah. Mane advice magine. Nikech jomoko bruko ni donge na the hospital, for them anybody in the hospital is a doctor. And not every doctor is a specialist. Koro kise the hospital, idwar ng'at miluongo ni gyno specialist. Obro handle your case. Yeah. Prof, seche mane wago mbaka mane mantiere yweyo ni pimo kamoro kacha ni samoro ng'ama miyo owito ngimane, to nyathi bende moro owito ngimane seche ma obudho e labor. Kae iwachonwa kacha ni thothne bedo ok ter ng'ama miyo ni dhi yang'iye ni golo nyathi ma moro osewito ngimane ni nyathi wuoka. Pimnwa kata pimne oganda gima timore e process ni momiyo ng'ama miyo owito ngimane, nyathi owito ngimane, surgery cha bedo kotere mondo mi ogol nyathi ni koro nyathi wuoka. An gima wacho nyalo pogre gi question matin. Nyathi ok owito ngimane to miyo ok owito ngimane. Miyo pod ngima. Nyathi to setho. Nyathi ok odhi mondo konye mondo timne cesarean section e samoromo mowinjore. Koro kaka nyathi nomoko cha, nikech wiye duong' cha, to size tin cha, to nyathi osetho. To miyo ngima. To miyo ngima. To operation be ok otimne mondo golgo nyathino. Kokadho muda kendo, iyudo ka nyathi kaluwore ni osetho, odecompose. Wiye ne koro timre nade? Collapse. Kenwa winjre. Owinjore prof. Decomposition. Otop gi dholuo. Otop. Koro wiye mane duong' cha, donge kaluwore gi kaka koro otop to gi ka nyuasore ka. Shrink ka. Koro kadha. Okadha maonge shida, lakini osetho. Lal maduong'. Oselal. To koro check up to nyaka tima ni miyo. Nikech obiro late, okoni nyathi to bende osewuok. To seche moko bende ibiro yudo ni jomoko kata ka nyathi osewuok kotho kamano, pod ok gine need mondo gidhi osiptal. Koro wach lach cha bro na thage gi wacho chande nini bro chande achana to ok odhi osiptal. Health seeking behavior en problem matheko kabisa. Makata gima lich kaka mano. Ng'ato pod ni mana dala. Dito donge nyathi no osewuok. To be no setho. Kora dhi omange osiptal. Mage reason miwinjo ma ok awach ni reasons. Reason mok reason. Ending fistula by 2030. Gika mwagikeni, prof. Wantiere kanye to bende? Ending fistula by 2030. In 2003, United Nations Population Fund negi declare ni programs mitieko go fistula, campaign, awareness creation, mondo lande mondo ji ong'e, mondo kawatwa minyalo tiekego, kaka inyalo geng' cultural practices kaka mag FGM,
ka kinyalo gine adolescent or children mothers at a young age kaka clinic antenatal sami pek onego bed ni mako ich ni tisechako antenatal ok riti kaka chon ni pok irwako maternity dress ni pod iriembi kaka ne nurses riembo gaji adogi clinic manade mibiro to kata pok waneno gimiting'o sama pod otin no kichaka king'eng'a ni miss period to en positive chaka clinic then you attend clinic kaka dwar gibro fwenyo size mar nyathi bro ng'eyo ibro puonji kaka leba biro ibiro koni ni ka leba ochakre titim kama idak kanye transport mane nikech ni delays e levels mang'eny manyalo betie koro kwayudo ni in ng'ama ok nyal nyuol kende titerie gimwaluongo ni planned elective cesarean section koro wageng'o ni leba ka idhi e leba to leba no okelo shida ok wawe otiek seche mang'eny mondo kel complication iteri tiyang'i tigolo nyathi tidong' kiber knowledge bendo negibedgo onge kaka ng'awachi cultural practices tieko ok yot nikech gin gik ma communities moko noseng'iyogo kaka jomitero nyangu e yogre mopogre opogre kena ka oganda wato to onge female genital mutilation korwa koni lakini jomoko to time to koro korka dhier mabende kelonwa gini ok ang'e ni en penjo madaduoki ok ang'e ni in kata diduoke ok ang'e ng'ama diduoke to gik makelonwa dhier to gin social economic political dhier nitiere ma inyalo yudo ni en beyond us en beyond us ma ok adwa na aketie too much politics to ng'eny dhier nikech we are all political kata ngima en political everything is political kata ka koro ineno ka daktache dhi e strike manyaka nene all my life wasiko wagomo to ok loknwa gik moko waneno ka jotuo thagre to wabe wathagre kodgi koro dhier miyudo kata seche moko ni gloves onge ang' examine jatuo gi lweti naked kata ka onge gik clean go magine so korka dhier ka and aonge apologies Kenya omeo Africa omeo to kendo Africa mwaluongo ni sub-Saharan ema kendo dhier ng'enye to mwandu to odhuro ino king'e kaka pesni ikethe gik moko manono pesni minyiewogo lewni sude wuoch tache misibe to gloves onge siptal idho ndeke otende madongo dongo to jotuo to hinyre ka koro kipenja kaka dwa tiek dhier e piny momeo jok mayako mwandu emonego inyisa kaka idilgo pono ni ng'ato dwa tudore kodi prof entiere kod chandruok odwa ni mondo mione laktar molony kaka ilony ni inyalo yudi kanye kod namba mar simu bende inyalo chiwo ani inyalo yuda Uzima University Russia Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Mana serve the public to my private clinic in Mega City Mall Kachok Kisumu inyalo mewa namba N0725 ok en gasiri 0725-335540 inyalo nuoyo kiye 0725-335540 erokamano anya profesa aduok erokamano mang'eny ang'e ni dich tibiro mondo mago mbaka kuom weche mahinyo ngima joma mine aduoko ni erokamano makende ageno ni puonjori nyakwara Mogi Ajwang' iluonga ni Ruth Otieno oriti masani